Nas mago kwach kich oyango apisas ariyo mago bila kaka chije madongo mitudo gi nek mar Laktar Victoria Mutiso. Nek manotime chiny boma Nairobi okwach kich osingo timo nonro mong'ith kendo mako jogo duto mibiro yudo gi tudruok ewi nek mar Victoria odiochieng'ni mabende ne okete kare mogik mar yweyo. Apisas mago bila ariyo osemaki kotenore kod nonro madhi nyime ewi nek mar Laktar Victoria Mutiso, nek manotimore wang' apaya mar Raila Odinga Upper Hill boma Nairobi e kinde mane odhi tich. Apisas mago kwach kich oyango ni nonro margi tudo apisas ariyo kaka chije madongo e nek ma kamano. Kane gitwa kod jofwambo e apisi maduong' mar okwach kich, direkta ma okwach kich Amin Mohamed wacho ni Inspekta Kenneth Kipkemboi Sang ma ochung' ne paro bila Manderi e bwo paro bila ma Kikuyu e achich maduong' e nek makamano, wach manoyangore tok ne dadho achije manomaki motelo kaitudo kod nek makamano. Inspector Kenneth Kipkemboi Sang, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been positively identified as the link person between the financiers and the operational team, as well as the source of the murder weapon. And this officer is currently on the run. Amin bendo yango ni tok timo nonro mong'ith ewi nek mar Laktar Victoria, apisa mago kwach kich bendo sayanga apisa manochielo Victoria kod Magina e kinde monjno. Kapisa moyangi en Elijah Kibelion Kimoi matie paro bila ma Karinde e bwo paro bila ma Kikuyu. Through analysis of evidence, thorough analysis of evidence has further established the identity of the officer who pulled the trigger. One PC Elijah Kibelion Kimoi, attached to Karinde Police Post under Kikuyu Police Station. He has equally been arrested, and again we were able to forensically place him to the scene of the fatal shooting. Amin bendo yango maling'ling mokwach kich oseyango manyalo bedo ni ne okelo nek mar Laktar Mutiso, makata kamano oyango ni wachne pod nitiere e doho. Investigators have established that the elimination of Dr. Victoria Mutiso was driven by a long-standing land dispute in a civil suit filed by one Rose Mbithe Mulwa, who is also an accused in this matter, before the Machakos locals. Amin osingo ni okwach kich timo duto maginyalo kendo dhi nyime gi nonro nyaka chop gi mak jogo duto ma lwetgi nitiere e nek makama. And the DCI is determined to identify, arrest and bring to justice every person who played any role, whether as a financier, organizer, supplier of the firearm, the shooter, the rider, surveillance operative, or facilitator. Magi timore seche ma iko ma Laktar Victoria Mutiso ne odhi nyime gwenge ma Wanzauni, Mboni West e kaunti ma Makueni, iko manoyuor kod oganda mathoth. Yes, we are hurting very much, but I have forgiven those who act and family beyond human comprehension. We hold no bitterness against them, and God's purpose will fulfill in our affairs. He sees on his throne, and he will avenge us.